Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wadhi mbele gi weche manyien ni jotelo mawuok Kaluo kotelnegi kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, nyawadgi ma Migori Ochilo Ayako kod jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi oriwore kod kanisa mar Lejo Maria ma God Kweru kendo bago alam mogik mar higani. Jotelogo ojiwo oganda ni riwruok e teko kendo dongruok nyalo mana biro ka kwe oyudore e kindgi. Jodolo okawo thuolo mar keto Kenya e alam makende kaka yor neno ni higa manyien obedo kod geno ne oganda. Ma baba ema nonego nokwayo ni mondo obi olemne. To kaka nosewachi ni ne det koro nyaka ne bed kawuono to moro mar idho wi got bro bedo. Abolora e mbele kanisa ka kaka ng'ama ogeno kendo ohero Nyasaye. Kendo an kaka Ochilo, an ahero lemo kendo ahero wacho adieri e kinde duto te. Kata kombe mwabede gi wabede kwa muda, to mana muda ma Nyasaye omiyowa, to Nyasaye medowa kaluwore gadiechwa to gi berwa. Wawacho ni wariwre wabi kanyakla nikech riwruok e teko. Riwruok e ang'owa? E teko. Onge ng'ato achiel manyalo gedo ka matieki. Mano emomiyo jo-Kenya nobiro garambe. Ng'ane ywa koni, ng'ane ywa koni. An amor ahinya kendo amor gi kwe ma uketo. Jomolony gin jogo machiko itgi ka ji wuoyo. Ok kamano? Ok ochuno ni nyaka iher gima ng'ato wacho. Kata mondo iher ng'ama wuoyo. To en ratiro mar ng'ato ang'ata ma wuoyo mondo owinje. Kawuono en Jumapil mogik mar higa mar 2024, higa mosebedo mapek ne moko kuom oganda jo Kenya. Mano koriwo pek mar ngima.